E kwan mar rowere milion 65 maonge kod tije e piny mangima, Afrika ni kod kwan mamalo mogik, ka piny Kenya ka to rowere 6 kuom 10 bende onge gi tich. Kaka Judith Omondi leronwa, 28% kende mag rowere ema yudo tich kaluwore gi lony mar somo ma gin go. Wuok tich jumani rowere ne obago ng'anyo maratipo mar sundo piny owacho mondo mi omany yore mag miyo rowere tije e pacho ka. Picha ma ogol makare kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrik. Ripodni ne okawo pach jopiny ahinya to kadho wadh nam chumbi. Ripodni yango ni e piny mangima maromo rowere milion 65 onge kod tije ka pinje mag Afrika ema otelo e lai manyime. E piny Kenya e kwan mar rowere 10 ma ogulore kumoro achiel, 6 kuomgi onge tije, kata bed ni rowere ma kwan gi ng'eny e pacho ka kipimo kod jomamoko. We wrote to the county government of Nairobi, addressed to Governor Sakaja, told him to give us access because we were bringing in young people who are unemployed. The county told us to pay. How do you tell people who are unemployed to pay? E kwan mar rowere mayudo tich, 55% imiyo tich kokalo kuom anyuola maggi, osiepe kaachiel gi jokanyo mag kambi ma giyudie tije. 43% wuotho ka gimanyo tije ma giyudo, 28% yudo tich nikech lony ma gin go, ka 25% to ikawo kowuok kuom kembe machielo matimo tije machal kod kembe ma gidonje. Kenyan government has conspired against the youth of Kenya. You can see clearly that when they post job applications, they say that you must have 10 years of experience and above. Where are we getting 10 years of experience and above? Kata kamano ma ondiki bende ok budhi e tijegi. Thothgi iweyo tich nikech weche ma opogore opogore. Ma otelo e listi en bedo ni osara ma imiyogi puot, ma oting'o paro mar jotich 13.5%, 12.6% dar kadhi e taon mamoko, ka 10.8% to weyo tich mar rito ngima mar anyuola gi weche mamoko. 70% mar rowere matiyo kaluwore gi ripodni ichulo osara mar siling 20,000 dwe ka dwe, kama ichulo mabet odhuro to yudo siling 40,000 nyaka 50,000. Ripodni oyango ni rowere ma indikogi ok yier tich maluwore gi kit somo ma gisomo. Thoth bongsa ahinya to manam chumbi gin rowere ma otimo digri, ka thoth tije mamoko kaka lony masani e kind mamoko to thothne omak kod jopuonjre mag TVETs. Judith Omondi, Ramogi TV.